Mon liete mondo mi obede kanyakla margi kod riwruoge mag saga kaka yor dongruok. Ma wacho kamo liete pachuka ywak ni pod gikale midhiero ma oting'o mayo gi mwandu kaka lowo e kind mamoko. Mond liete piny Kenya ne ohingo nyasi mar odiechieng'no mar mond liete piny Kenya e yore mopogore opogore. Nyasi gi mano ba gwenge mothoth e pacho kae ne ochope kod jotelo mopogore opogore. Minor jatend piny Kenya Rachel Ruto ne ochope nyasi mar hingo odiechieng' mar mond liete e kaunti no ma Nyamira. These are women who, in the face of personal tragedy, must also confront systemic injustice, economic exclusion, and social isolation. Many widows continue to lose their homes, their property, and their peace. Mikai Ruto mane oten ko jotelo mopogore opogore ne ojiwo mond liete mondo bedi riwruoge mag saga mondo giyudi omenda ka wuok kuom piny owacho ma ginyalo tiyo gi chenro mopogore opogore ma oting'o hala mondo giber ngimagi. Hiyo vikundi iweze kuwahudumia. Government continues to work closely with community leaders, faith-based organizations and the judiciary to ensure that widows' rights to property and dignity are upheld. To e kaunti ma Migori mond liete ne obedo kod romo mar poro weche mopogore opogore ma oting'o midhiero mag kale kaka mond liete kod ka ginyalo dongore gin giwegi. Mora chako anda niendi kochakre saa 4 okinyi kama kata sani kidhi Nyaundo kanyo idhi yudo ka yawuot antiere matedo na donuts ma supply oko ga pikni. Widows waketo okang' mamalo nikech wang'e ni ok ginyal. Ongo gi mondo wawuo kodgi tie wa mama moa Kuria, mamoko gipidho diek, moko bende gipidho rech. E kinde twak margi, twak manochope kod apisa maduong' e migawono mar kit tuoche kaunti ma Migori Ngero Sogwang' mond liete wach ni pod gikale midhieche mathoth e lwet oganda to ahinya anyuola. Agete ma wan go kake jok modong' kendgi en ni thothgi osewachi. Number 1 en jok ma wadong' godo machalo ka ywechewa kaachiel gi in-laws. Weche mag lo wa mama mang'eny ok report nikech gimbe gi yieya ni gimbe gin welo ni ok ginyal bedo jok manyalo bedo gi mwandu mar lo. To mochoponwa to watemo mondo wamanynegi jok manyalo konyogi. Helen Achieng' Oluoch en achiel kuom mond liete ma wach ni lo mane owene kod wuon pargi osemaye. An gi lo mane beno ng'iyo mondike nyinga but kane otera e court ne lobno napo ka lo dhi. Apisa maduong' e migawono mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngero Sogwang' e kinde nyasino ne oywago medruok mag lwenjego mag kit chwech ma juko mond liete e lwet joter. Ngire Ogwang' ne ojiwo mond liete ne obed mbada bedo ma otegno kendo gibed jogo iko ma ong'e ratiro maggi. En wach manosir kod mond liete obed nochopo e nyasino. Ibro mana dhi tere kone gimoro modong' e odeni. Kose negi modong' e odeni ka jatero biro mochamo gini motie kok ibi tame nikech mokwongo cha uweroru maber kae to gi kama koro ineno ni nitiere obedo ni misigo koro idwa gole kae ma koro ang' niyudo ni jater negi kata mana gi nyithindigo te. Kiwinjo kata gik ma jok ma oterogo gik ma gitimo ne mond liete ok inyal gombo ni bende mondo teri. It's violence. Mang'eny kuom gi mwayudo kata e subtal kata mabiro matimonwa report gin mon ma onge kod chuogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapiny dhialo odiechieng' mond liete mathoth yangore ni pod nitiere kod midhiero ahinya ka gikale akwede ma pile ka pile. Jod bura ma Kisumu West Rosa Buoyo manoyuo